Mondo kik chiw thuolo ne josiasa e pacho ka ndio Tikodgi ma ok owinjore ahinya weche go eko mag siasa e kinde ni eri ma bende piny Kenya hikore ne yiero maduong' e higa manyien. Rowere Nicholas Adongo kanyakla kod Robin Odongo ma bende noloso kod od fwambo marwa mar Lolwe Tv oyango ni kaluwore kod achiedh nade ma ikelo kod koko ahinya e kinde go eko mag yiero. Rowere ema bende itiyo godo ahinya ni kelo kogieki kendo giweyo ka dongruoge bedo maonge e gwengego eko ma bende koko bedo e kendo iketho e mwandu mag jopiny e kindego eko mag yiero. Tiere ng'eny youth ma wan sani ineno ni josiasa tiyo kodwa mondo wakel koko seche ma jasiasa moro ni kanyo. Daher mondo ang'isu ni gigo ok konywa kata matin. In mitiyo kodino onge haja mondo ti kodi nikech kiny kotieko to en owuon odhi wuok to yudo tich, into sechego ionge tich minyalo timo, ibet e dhot oseti kodi osechuli 50 to bang' 2022 iyudo ka 50 no ok nya konyi. Koro ka in just youth mitiyo godo mondo iketh siasa mar ng'ato kata ichak kelo koko kaluwore gi weche mag siasa, yie mondo iwe weche ailago nikech ok gibi konyowa kata bang' 2022 ka osegocho ne josiasa. Makisumu kae violence oseyuda kae. Kura ng'eyo gima post election en mokwongo an victim 2013 nadonjo e kind tulo kae tich godhiambo bagari ogweya ma jomo noting'a kanyo nong'e noting'o ng'amotho. Koro wach madawach ni yudhe wa Makisumu kae kata ma Kenya te en ni onge tiende mondo wagore. Onge tiende mondo wagore gi jowa mwasedak go ka seche mwagore kwatieko to jowa ema tho, gikwa ema kethre, to jowa mwapiem go oko to ginto gikgi ohandgi dhi mbele. Nitie yore mang'eny ma wanya tieko go gik mane kindwa mopogore gi gorok ne hinyowa wawegi. Asto yudo ni wagore to wan joma wagore to josiasa mwagore go to ginto ang' godhiambo giromo hotel moro Nairobi maduong' to gimadho chai maliet. Koro kwayo na en niya, wagaga kura ni ng'ama ber idogi bed piny, onge tiende ting'o kidi go panga gi tile mar wang'o ndara mogeronwa makonyo wan.